par ni ma betimo la sa bene koro ntis ma governor oseyuak ni pesa mimiyogi koya malo bende okromgi dibedo nade koro kizungu to wacha ne ya cut your coat according to your size kenda ne kidhi pimo nanga nino obed mna size ni wek dhi dwaro gima duong' mok timdo nade mok romi wachak gi kanyo onge kaka inyalo keto expenditure malo to sources to ne piny mano nyisowa niya nyaka wadog mwa revise expenditures magwa mwang'e niya onego bed ni wa spend pesa machalo kama to ma yuto marwa kara koro wang'inga ng'owa expenditure marwa mondo timre nade odog piny to kapo ni we insist kata kapo ni waramo ni nyaka bed malo kanyo to koro nyaka wapar ni pesa gi wadwa timre nade wadwa golo gi kanyo lakini jolony se predict niya midhi yudi tin moloyo midhi tigo but mano koro bro dwoko gi drawing board tino ni nyaka ging'i revenue centers maggi to sama ging'i revenue centers maggi tino ni kwa we revenue center for example ibo neno ni kaka koro counties ere kaka gichoko omenda ibo yudo ni gikaw kata wawach ni chien kucha ndika ta single business permit bora ne jo maran ba kata mar ran kuonde mag madhamuna nitie kata gi liquor license to jok ma kata man hotel bende kanyo nitie wawe kata no hotel kende nitie fire whatever iluongo ni fire license gigi duto license gite iyudo gi ng'owa gi pesa koro ko bago iluongo ni revenue centers koro ko we revenue centers tinani government kata local governments nyaka koro par matut ni to revenue centers magwa ginango nyaka ibed creative tinani nyaka ibed ng'ama pache paro beyond kata mokalo gimine no kanyo kidhi national government sama giloso